Nyamburko matiyo gi teko sitima mating'o jowuoth nenore ka gima biro bedo achiel kuom duoko e lweny kedo gi kethruok mar chal kor lwasi ka nyaka sani kwan mag nyamburkogo medore ka nonro manotim e dwe mar 10 higani nyiso ni atamalo 20 mag nyamburkogo mating'o jowuoth gin mago matiyo kod teko sitima. Jafwambo marwa Lydia Okeyo noyudo thuolo mar tiyo kod nyamburkogo kendo twak gi moko kuom jowuoth mawacho ni nyamburkogo sani okelo fungruok kendo gologi midhiero mayudore e kinde ma itiyo kod nyamburko mamoko ma samoro nyalo keto ngimagi kama rach. Wawinjane sigana no. Odhiambo bang' tich e chuny boma ma Nairobi, kanda wuokie kuonde tijegi ka gilalore e chuny boma no mar idho nyamburko materogi e utegi. Wachopo e send idho nyamburko kendo wayudo thuolo mar idho achiel kuom nyamburko mating'o jowuoth. To kata kamano, en nyamburko mopogore gi mamoko mapile. En nyamburko matiyo gi teko sitima. Wafwenyo ni ma en kit nyamburko mathoth jowuoth laro idho kaluwore ni kwan gi tin e chuny boma. En gari maber, most of the time ahero rite kendo ahero idhe nikech oonge gi koko. Sama idhi tidhi ka iwinjo ka in nyamonge kipime gi moko ka tiyudo ka moko ka nigi koko kata kidonje iye tiyudo ka thum igoye zaidi gi koko ma bet ber, inyalo lose kata gi sim, inyalo winjo gik moko maber, koro ber. Nitie jok mong'e mtokani mosehere makoro kata kochopo e stage tidhi yuda ng'ato kochung' rite. En gari ma kata kineno TV cho bet mos relax. Light mar gari ber, ok en light manyalo loko wang'icha. Wengine walikuwa nasema hii gari inabebanga kina nani? They think it's like for special people. No, anybody can board the bus. Nyamburko gi nochopo e pacho ka higni 2 mokadho. Kambi mar basigo en achiel kuom kembego mane okelo nyamburko go e pacho kae kendo ochiwogi ne johala e yor kodesa. By then, not so many people believed in the idea. As Kenyans, we are very skeptical when it comes to new ideas. Being that adventurous person, I was like, wow, let's see how this will go. Patricia Mudheu en miyo mane obedo gi chir mar donje sekta mar nyamburko. Mathoth jokanyo gin joma chuo. Ohala mane odonje higni 10 mokadho. Ne obedo achiel kuom jogo mane okwongo kodesa nyamburko go mar stima mane okel gi kambi mar basigo. They came up with a way of leasing the buses as we do our case study. And trust me, right now the reception is very different. And I know they have oversupply of demand. And what does that tell you? That Kenya is ready for the new world. Owacho ni ma en achiel kuom yore ma piny owacho nyalo tiyo godo e kedo gi kethruok chal kor lwasi kaluwore ni nyamburko matiyo gi mauta golo iro maketho kor lwasi kendo kelo tuoche gi midhiero e alwora. Not only is it profitable, but it also very friendly into our environment. Bende olero ber mar nyamburko ne kama oting'o omenda mapiny ma ikonge godo kata servicing ka bende bech stima ok lokre ka bech mauta ma samoro nengo ne dhi malo. There you save the service bit of it because the only thing you're left with is maybe greasing and brake pad servicing. Gach sitima mostly kawaloso ok wawil gik machalo kaka oil, ok wawil gik machalo kaka plugs, ok wawil gik machalo kaka oil filters. Gigi momedore e gach sitima en coolant. Nikech mota ne cha tiyo gi coolant. Kora wacho mani maintenance ni piny moloyo mar petrol. Mostly gima wang'iyo ga en suspension nikech ing'eyo ni en onge engine. So wang'iyo suspension, kamoting'o ball joint, rack ends, kamoting'o shocks, mage gik maengo. Alafu mar ariyo, nikech otiyo gi mach, en gi gik moko adek. En gi gima charge, miluongo ni charger, be kethore. Alafu en gi converter, maloko battery to bedo mach mar stima. Alafu en gi battery go bende. Koro service en mana battery, charger, gi mach kod suspension.
Nyamburko gi tiyo gi siling 5,800 e keto teko stima kama ginyalo timo godo squads nyaka 10. Ma en yuto ne kaluwore ni nyamburko mamoko tiyo gi mauta ma siling 10,000 eka gidhi squads 10. Mutheu wacho ni ma en ohala maduong'. Minimum, a bus uses 10,000 full tank, and that will allow a bus to do like 10 rounds, a day. So we call them 10 squads. For electric, when a bus is fully charged, it goes up to 300 kilometers. That is equivalent to 10 to 9 rounds. Nyamburko geni kod kombe matingo jowuoth 36 ka bende en kod thuolo molosi ma ji 19 nyalo chung'ie. Kendo oketnegi gigo maginyalo mako ataro mar nyamburko mamoko matingo ji manok kendo onge kuonde ma oganda nyalo chung'ie gino mathoro keto ngima jowuoth kamarach. And when you look at the capacity of the bigger bus, again, can't compare with a 33-seater, okay? Because the big bus allows 19 standing and 36 sitting. Omenda mar wuoth e chulo e yor mbui motesi ni jani gino makelo chenro makare kendo konyo e kedo gi mibadhi manie sekta no. Nyamburko go ni kod arita motegno kaluwore ne gin kod wang' didi mamenyo duto matimore e alworano kod kata mana e iye. All the buses are fitted with telematic, okay? So you can actually, track your vehicle remotely. And I think that gives you power to your business. I've come to realize people are really afraid of the cameras. Electric buses, there you are, spot on, okay? And it's something that you cannot switch it off or switch it off. So it's always on and recording everything. And then when it comes to safety and whatever is happening around Nairobi, I think also if we populate our city with electric buses which are fitted with telematic, can you imagine how it can bring the insecurity down? Because we'll be having cameras going around Nairobi. Kaka jaohala, Patricia ni kod mbui e simbe mar ong'we yamo mamiye tudruok achiel kachiel gi nyamburko mage gino makonye kedo gi timbe njore ma samoro juko nyamburko. Ponono ni masira yudre, nyamburko geni kod nyalo mar ng'ado teko stima manyalo kelo midhiero waya ma olosego oum makare mar geng'o midhiero ma inyal kel ka nyamburko no yoro ula ka betri mare bende oketne arita motegno mar geng'o masira. To kaponi gari oyudo masira, ntiere button on the left midiyo mondo miyo disconnect mach no mondo kik owang' gik mantiere kata dhano manie iye kata gimoro manie iye. Gikawo betri go obedo insulated kendo oketnegi chuma matek sana e bwo gari ma gima nyalo kethe mayot onge. Gitemo insulate cables te mantiere iye kanyo mondo kata kiyoro pi to pi ok nyal donje cable go mondo kendo kel shida machielo. Alafu gin gimoro safety moro magiketo ni kaponi owinjo gimoro amora manyalo keto gari owang' to ng'ado, nitiere fuse moro magiketo kanyo ma kong'adore to mach koro ok yude gari no te nikech nitie gima pok anyisi ni gari no kata tiyo gi betri man piny. Nitiere betri moro mar ariyo matiyo gi headlamp, radio, inya chajo simu e iye. Mano betri no be nitiere kama oketi ga ni koponi accident otimore ting'ado fuse no koro en okubro bokoti koro gari dong' adong'a kolil. Koro safety gi marito ni malo. Ne wadwaro ng'eyo kaka imedo teko stima ne nyamburko gi. Wadong' e nyamburko ni bang' loro jowuoth. Wachomo tesend medo teko stima ne nyamburko gi mantie apaya ma Kang'undo. Bang' ringo kuom odiochieng' mangima, ma en achiel kuom kuondego ma ikelo e nyamburko gi matiyo kod teko mar stima mondo mi medgi teko stima ne ikruok ne odiochieng' machielo mar ohala. Medo teko stima ka tieko mana sa achiel kende. Matimore gotieno, Patricia wacho ni gotieno nengo medo teko stima ne piny moloyo godiochieng'. Ojiwo mine mondo mi odonjie tije ma samoro ineno ka mag joma chuo konyisogi ni gidonj ka johala man kod paro makare mar timo ohala to ok ka joma mine. Kaka yor siro mine, atamalo 50 mar jogo ma ondike tich gin joma mine. When you're thinking business, think like a business person, not like a woman or a man. You go in there as an equal partner or as an equal human being. Kenya has really changed and we've seen so many women breaking the ceiling.
Gikwayo sirikal mondo omi ojiw sekta mar nyamburkogi matiyo gi stima kendo oket kuonde medo teko stima ne nyamburkono e alwora mar boma kaka yor neno ni nitiere yot e medo teko stima. Bende okwayo mondo omi ber apeyni ma pachoka mar chiwo yot ne nyamburkogo. When you look at our road networks, do they complement the introduction of electric mobility? I would want to see a terminus that allows virtual charging for electric mobility. Just in case like your battery is depleted, you can have a quick fix. Michael Munyao, derep nyamburko matiyo gi teko stima, owacho ni pogruok e kindegi mag mauta ok lach, to kata kamano nochuno tere mar medo tiegruok eka ochak riembo nyamburkogi. Ukienda kwa training yao, kwanza lazima wajifunze how to manage their vehicle. Kitu ya kwanza battery, very important. Wakikufunza lazima wajue in case of emergencies, when you unaweza handle client in case of fire. As a proprietor, like I train my drivers and my conductors on how to handle clients, and any complaints, there is a reference number that you call the office and the matter will be looked into. Nyakasani Oganda osechako rwako nyamburkogi ka kambi mar basigo mana achiel kuom kembe magero nyamburkogo e pacho kae. Geto medo nyamburko 20 e ndara dwe ka dwe chop higa 2026. Kambino nitiere kod kwayo mar nyamburko mohewo 500 e higane kende mapok gichiwo ne johala. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Koro mogi ripot manimba mar Lydia Okeyo notero ayuyo mar ariyo e weche manyien mag Imorero kamano